onge nyathi ma wiye ler manya we jonyuolne ni chandore dala. Ibo yudo ni samoro embe matin ma en goni oromiero magi family ne masamoro be en less nikech onge ng'ama wiye liwa dier manya bet ni winjo maber to jonyuol winjo marach dala. So nitie entitlement moro ma ji oketo gani ka in gi tich to nyaka ikonygi. Inyalo kata nyathi umore no dagi dhi school kata en kosomo to okodwa manyo tich omera dala wacho nango nyathiwa ni lawyer Nairobi, nyathiwa ni gi biashara Nairobi. So nitie jok moko mabedo entitled koro gidwa tiyo matek. Gi expect ni tiji matek ni pesa mise loso ni emichaki idhi timango ikony gigo. Janyuol ni bedwa winjo marach ni awa nyathi ng'ane cha to dak ikony. Koro entitlement no ema miyo ji samoro neno marach nango ok wadwok lwedo. Tanan awacho ni ande entie gimoro ng'ato nondike Facebook ni I come from a poor background ends at 30. To en adier kisechopo jega 30 ok inyalo wacho ni anawuok anyuola modhier. In ema koro ibedo anyuola. Ka yigiga 30. Poor background starts from the time min ge nyathi. Kata nyathi. Koro kisewacho ni poor background rumo kisechopo a certain age. In a background. Koro kidwa bedo background ma koro kidwa wacho ni I come from a poor background. Ginie inyatime nade. The first thing nyaki bed selfish kapok ibedo selfless. Tibedo selfish in what way? Ene kaka dwa konyo u kapok akonyora. Nyaka kuonga geroda, apuonj nyithinda, abed gi sacha moro ma wacho ni pesa nani konya. Koro modong that overflow modong ema chako konyo go ang'owa family na gi other less fortunate. To kapok ayudo pesa no, nyaka bed mawuor ma los pesa maber mang'eni ma dhi konya, ma dhi konyo jomoko. Bel mak mana paroro ge kanyi so ni nitiere ng'amo gocho kowuok Migori. John ka intiere Migori nyalo mana chwalo pachi. Kotudore kod thuon wach mwatwaki okinyi makawuono. John ka intie Migori janeno marwa. Erokamano yaore uru.